nitiere kod yore mage mag choko usuru kalore ni usuru ema ponono sirikal tiyo godo e tayo chenro mage ma pile pile. Warwaka ne Mollen ka nitiere county ma Kisumu e twak okinyi ma kawuono. Mollen ageno ni nyaka sani luwo twak e yo makare kendi neno kaka waketo kanyo pogruok mar omenda mani ng'ado jogo mani ng'ado chon kaachiel kod mano ming'ado sani ka luwore kod medruok e kwan mar usuru mabende ichoko e pacho kae. Korka korin kaka jalonye weche mag uchumi e pacho kae. Nyaka sani nyalo wacho ni usuru manyaka sani gi koro omedi michoko e pacho kae. Bende en yo makare ma sirikal onego bed ni tiyo godo e chiero kata jiwo uchumi ma pacho ka. Mollen. Erokamano Joyce, abro duoki kokalo kuom yore ariyo. Mana kaka nyadu osewacho ni piny ka piny ni kod yore gi mag gichoko godo usuru. To wapora ne kaka ichoko PAYE e piny mar Kenya kipime kod pinje moko motenore kod Kenya kaka mago ma nie East Africa. Kuom ranyisi PAYE michoko e piny mar Rwanda en atamalo mogik en 30. Jogo machoko PAYE mang'eny mogik gin piny mar Uganda machoke mogik atamalo 40. Koro kwa pimore kod jogo mane East Africa tiyudo ka Kenya gi Ethiopia gi Uganda ema nigi PAYE man malo gie sani. An aparo ni medo osuru to onego sirikal omedi to onego sirikal opim ni to wamede nang'o. King'iyo medruok manyo bedo e komenda mar 2023-24 to gidwa medo osuru mang'eny dichiel. Koro an kaka pacha to naneno ni onego wamedgi ndiyo to wang'iyane ni mage mwanyalo medo nikech kiwacho ni tax system onego bed equitable to sani ja Kenya matiyo ywak ni gine makoro oketgi gi osuru mang'eny moloyo jogo maloko kata matimo gik moko mamoko go. Koro king'iye from that angle tineno ni tax system no ok en equitable because otemo hinyo ja Kenya matiyo kipime kod ja Kenya mok ti. Ilero kanyo makare kendo neno ka Eric Odera ndeko wiye.